ne jotijego mayule tich. Juma, Ramogi TV, Migori. Kadhi nyime riwruog nurses pacho kae ndi woktumo suo gi aton jener Justin Muturi kuom ne chiwo lipode mag miriambo ne komiti mag weche dongruoge jopiny od bura ma pacho ka kotenore gi telo mar kuonde od thieth madongo ahinya to mano maduong' mar Kenyatt. Kaker mar riwruog nurses pacho kae ndi Collins Otieno seyo Muturi kuom ne nyiso komiti no kotile gi jakom Momboka mani ni lemo ma jatatiji maduong' e kar od thieth no Ahmed Dagane winjore telie gi jakanyo e riwruog lakteche ma ok riwruog nurses. Gidwaro Muturi kachiel kod jotelo mamoko madhiro dwaro no mondo okwage ng'uono. The committee to gi Attorney General ne giwacho ni jatend tije maduong' miluongo ni Dr. Ahmed Dagane ma en nurse ok onego bed ni iyiere jata tije maduong' nikech ok en a doctor, a medical doctor. Ma ok en gima kare. En mayo ratiro mar Dr. Dagane to gi nurses ma Kenya mangima. Kenya ka onge gima miluongo ni discrimination. E wach health ka watiyo kanyakla te professions wage te. Watiyo kanyakla mondo mi wachiw services maber ne ji te. Koro kido wacho ni jok moko achiel ema tiyo to gin machielo monego bed managers to koro iketho. Omiyo wakwedo wach gi committee no kendo wakone gi mondo gichiw apology to nurses and the other healthcare professionals mane